E kinde ma piny ngima hingo odiechieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar siwao kata rabies, riwruoge ma ng'iyo ngima lee mopidhi e miere komakre gi bad migawo mar pith jamni e kaunti ma Homa Bay ne otero chenro mag chanjo maonge chudo ne guogi kod lee mamoko mar geng'o landruok mag tuono. Jafwambo marwa Ali Abich ne ler koa e kaunti ma Homa Bay. Tarik 28 dwe mar 9 higa ka higa, piny ngima hingo odiechieng' tuo mar siwao kata World Rabies Day, ka bende ne odiechieng' mitiyogo mar chanjo guogi kod lee mamoko mipidho e miere machalo punde kod nyimbuche kinde mamoko mar geng'o landruok tuo mar siwao manyalo kelo hinyruok e ngima dhano. Chenro mar chiwo chanjo manono ne guogi kaachiel kod lee mamoko mar geng'o landruok tuo mar siwao ne obagi e sub location ma Mange Kaksengre West e kar chund bura ma Suba South mar hingo odiechieng'no, kendo ne otelo gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ne Ripple Effect Kenya kaka yor konyo e kedo kod landruok tuo mar siwao. Rekod piny mangima e hingo odiechieng' mar tuo mar siwao, ma en odiechieng' ma wahinge nikech tuo mar siwao en tuo mamako jamni mwapidhe pacho machalo kaka guok, paka kod punda. Mano emomiyo odiechieng' ma kawuono ne wachanjo jamni. Wachanjo punde maderom 180 to kod guogi maderom 120, which is a significant number, and we thank wago erokamano ne community kuom kelo pundegi, kuom kelo guogigi mondo chanjo odiechieng' ma kawuono. E kinde chenrono, guogi maromo 120 kod punde 80 ne ochanji ne tuo mar siwao matemo geng'o tuono kik landre kawuok kuom lee ma guok okayo kata kuom guok kadhi ir dhano poni guok okayo dhano. Chief Officer migawo mar pith jamni e sirikand kaunti ma Homa Bay, Bernard Omwanda, wacho ni tuo mar siwao nyalo kelo hinyruok ne ngima dhano ma guok ma ok ochanji okayo. Rabies wang'e ni en tuo mamako guogi, to guogi kokayo chiaye ma bende wadak e mier machalo punde, machalo dhok, machalo diek, magi duto ka guok okayo to tuono dhi kuomgi kendo gin bende gichage kayo jomoko. Koro mondo waket tuone en ni nyaka wachanj guogi magwa. Ka wachanjo guogi to guogi bedo gi ngima maber, koro kata gikayo nwa chiaye to ok bed ni gichagi bedo ni koro ginyalo hinyo chiaye modakgo. Jalup Komisona Division ma Kaksengre West Sami Twala jiwo ber mar sirikal kaachiel kod migepe mamoko mag piny owacho mang'iyo ngima jamni mondo oti kanyakla mar neno ni chanjo e tuo mar siwao otime kinde ka kinde. The community have benefited. Most of their pets, mostly the dogs, cats and donkeys, have gotten vaccination which was given for free. This is a good benefit to the members of the community. We as the government, we want to ensure that the members of community are living free from rabies, any cases of rabies, and they be able to live very healthy, peacefully together with their pets. Ka jopiny mane otero guogigi kaachiel kod lee mamoko mondo chanji ne okoni tuo mar siwao geng'o tek, kendo chenro ma kamano kelo negi yot. Kelwago nono kendo en gimo konyo jogweng' nikech kaluwore ji te ok nigi pesa, to kaluwore jomoko yudo ka tuo ok nyal chopo kono, to kokele nono kamane gweng' okonyowa. Omiyo wagolo guogi wate, wagolo punde wate, wagolo puse wate, kendo wan kod adieri gi geno ni tuo moro amora mane gin go orumo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.